Hola mabende piny Kenya nyalo bedo ni kwayo ahinya mar gayowa kotenre kod budget mano mar siling trilion 3.6 e kinde thuolo mabiro sani kalure gi IMF. Giwacho ni IMF to meet on Monday mar approval mano next week Monday juma manyien mar mondo mi gichiw ne piny Kenya hola mar siling bilion 57. Erokamano Sharon. Yiena mondo aduoki chien e budget ma ne wawuoye wiye mar 3.6 trillion cha. E budget ne wawacho ni 2.57 gin ordinary revenues, to modong gin hola. Aparo ni en about 720 billion. Kaluwore gi budget kaka noketi, karibu bilion 520 onego bed ni holo mawuok ei piny kata domestic borrowing, to karibu bilion 200 ema koro yudo kidhi iholo kawuok e World Bank, IMF, to gi jogo eko machiwo hola go. Hola nitie gi shida mokelo. Achiel kuom gi en the debt burden kata debt service burden. Nikech kwa hole to nyaka wachule. King'iyo structure mar budget ne nitie about 850 billion mane donje gope gi. Karibu 1.6 trillion. So 1.6 trillion madhi debt service. 775 ne en mar interest. To gi 850 mar redemption. Redemption and repayments. In the long term, king'iye kaluwore gi weche mag omenda, paro manyocha chalo kane nitie kae ne en ni mondo wabed self-sufficient. Wabed ni wanyalo generate omenda magwa kendwa. Yo motime godo ema ok otime godo kaluwore gi fuond chike. To idea to nitie ni wabed ni wanyalo raise revenues magwa mondo mi waduok piny weche mag hola. Gini endi osetimore e pinje moko. Nitie piny miluongo ni Singapore manoyudo independence gi Kenya almost the same time. Mabende jomoko wacho ni sessional paper marwa emane jo Singapore okawo to dhi implement. Ne giketo ushuru margi ne jogo eko mondiki, to pesa cha kanochoke to kete kidhweny kata capital formation. To mae pesa mane kuro piny owacho kawo to tiyo godo kaloso weche mag thieth, ndeche kata paya gi gigo eko te ma jopiny dwaro. Wan marwa